Machiegni jahera mar pej laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio. Abo mie thuolo bonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel pok waketho kinde kata matin. Machiegni pej laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga en Dr. Lewis Owala, jaseme Katieno. Alonye weche mag thieth ni general practitioner kendo alonye weche mag rehabilitation luongo ni physiotherapy. Kamano. Mako pogre kod bedo GP in ja physiotherapy bende. Kamano. Erokamano nyaka unadwa ni wagwemba kotenre kod tuo moro ma ukang'eyo ni dholuo nyalo luonge nang'o to kata kamano dhowuogi wacho ni en Parkinson disease. Ma en tuo ma timo ng'ato nade kata inyalo pimonwa ni Parkinson disease en tuo machalo nade? Gidholuo maybe nyabedo matek lakini anyalo kuongo wacho gi dho ngere matin then waduogo waloko gidholuo. Koro en tuo miwacho ni en neurodegenerative disease. Koro en tuo mar obwongo mamiyo obwongo ti mos kaka kinde mag ng'ato dhi to mabiro kaluwore gi rumo mar gimiluongo ni dopamine e obwongo. Koro rumo mar dopamine ni miyo movement kata movement mag ng'ato bedo matek. Movement mag wuoth, lwedo, gik moko monego be notimo bedo ne matek. Yeah. Mathoth ne en tuo mar wacho ni en mar jogo ma higgi oseniang' koso? Ng'enyne kabisa en jogo ma hikgi osedhi, jogo ma hikgi osekadho higni 60, lakini nitie jok moko ma bende wano tuo ni kuom jogo ma pod hikgi osedhi nya jok matindo. Lakini ng'enyne en tuo mabiro e jogo ma kadho higni 60 kadhi. Wacho ni samoro nyalo yude kuom jogo ma pod tindo ma seche ma koro nitiere gimo madok piny mamiyo koro wuoth ka movement bedo matek. Dire kaka obwongo dhi mos kata dok chien matin. Ni wacho ni nitiere jomoko manyalo yude kata chopira matin. Thoth nyang'o matimore e cases ainani? Ng'enyne kapo ni gin jok ma e anyuola gi kata e family jok ma gin gi nitie e lineage gi nitie jok ma nigi tuo ni tinongo ka gin exposed or predisposed mondo mi giyud tuo ni e ndalo mapiyo. Lakini nitiere jok moko ma bende ka gin gi tuoche mamoko nyalo miyo giyud tuo ni nyalo yudo ni tuo ni kapod gin gi higni matin. Kaka samoro nyalo ka ng'ato en gi gimwacho ni traumatic brain injury kapo ni obwongo ne osebedo gi hinyruok. Kapo ni en kaka jok moko minyawacho gin jok moko madhaw mag boxing. Koro ka gin jok makamago to gin gi risk mar yudo tuo ni e kinde kapo ni pod hikgi odhi mang'eny ahinya. Kamano. Ma en gima ringe anyuola bende? Mane gimokwongo mang'eny. Ng'enyne mane gima expose ji ahinya kapo ni en gima anyuola ni machiegni kaka koro minu kata wuonu kata kwaru moro kata dani moro ne ni kode tinyano ka en gima ni yudo kwa kuom anyuola ni man mbele ni. Alafu in bende ka in kode to in gi nyithindo samoro nyathini moro kata nyakwari moro nyalo biro bang'e bedo kode yude. Kamano. Mathoth ne kuom jomatindo kopogre kod jok ma higgi oseniang', jomatindo mathoro yude nyalo fwenye kod ng'ato jahigni adi kama? Ng'enyne matin sana ma inya chakore en gimoro kata samoro higni 20 lakini ng'enyne en kinde ma higni 30 40 kadhi mbele. Kamano. Hivi mono kacha ni nitiere gimoro ma nyalo dok chien e obwongo kata ma dok chien e obwongo nikech en ochalo ti mar obwongo kata obwongo dok chien matin. Ang'o matimore obwongo seche gi madini ni en ang'o kata gima wuok e obwongo ni en ang'o to thoth ne ang'o mathoro duoke chien kaka higni medo sudo? Koro kaka higni medo sudo nitie kar obwongo moro miluongo ni basal ganglia then kidogi nongo kamoro miluongo ni substantia nigra. Koro leche mag obwongo gi golo gimoro miluongo ni dopamine. Koro dopamine iluongo ni neurotransmitter kata en gik mamiyo wuotho kata communication e kind ler ka ler bedo mayot e obwongo kanyo. Koro e tudruok mar leche mag obwongo bedo mayot. Koro ka bed ni leche magolo dopamine gi osedhi moti ma koro gionge kata girumo
kata gidok piny to dopamine no ka oonge e obwongo, koro miyo tich kata communication between the neurons ok bedo maber. Koro ema duoko communication e neurons mag obwongo kata miyo movement go bedo matek. Kamano. Moro aboyudo picha mar obwongo kato obong'ia ni leche miwacho gi githoro bedo obwongo duto te koso nitiere kidienje mopogore opogore mag obwongo mobede. Be kata kapok oyudo picha ni leche gi yudore obwongo te koso nitiere mana kuonde moyudore obwongo ka? Ok en obwongo te, en area mar obwongo miluongo ni basal ganglia, to kata basal ganglia kanyo nitie kamoro bende miluongo ni substantia nigra. Koro kineno kaka osedhi moti kata neurons mantie kanyo osedhi moti kaka ndalo medo sudo, tunwang'o ka ok gigol chemical kata neurotransmitter mane waluongo ni dopamine cha maber. Kamano. Ma kopogore kod ti mar del te, wenge ti, it ti, obwongo ti, chunyi ti, obo ti, gimora mora ti e del ka. Nyaka obwongo bende ti. Ok en wach mayot kata matin. Koro mulna gigo mabende nyalo chwalo ng'ato bedo kod tuo mar Parkinson ni kopogore kod higni. Awinjo kimulo kata gimoko kaka jogo matugo kaka boxing kod gik makamago. Gigo mathoro kele kopogore kod higni mania kata higni masudo. Ng'enyne wawacho ni mokwongo kaponi kaka ne wasewacho mbele ni familia ni kaponi nitie ng'ama ne nigi tuo ni to medo mi risk mar bedo kode. Mar ariyo, ng'enyne kendo wawacho ga ni samoro inyanwang'o ka ng'ato wawacho ni idiopathic ok ing'e gima kele, lakini inwang'o ni ng'at maonge gi risk moro amora to yudo tuo ni, koro wacho ni en idiopathic, gima nyakele ok wang'eyo. Mar adek, kaka wasewacho ni kaponi bedo gi traumatic brain injury kata ibedo gi hinyruok ma samoro en kinde ka kinde, kaka jok manwang'o ka nigi boxing, sama gidhawo to ng'ato go wiya ngum, kaka kinde sudo omi that risk. To kendo nitie jok ma kendo wacho ni kaponi diet mari ok iyud vitamin D maber, nyalo mi risk mar bedo gi tuo mar Parkinson's disease. Kamano. Then nitiere kendo tuoche moko kendo matin kata mna yeth moko bende maka ng'ato tiyogo to nyalo nwang'o ka in gi risk mar bedo gi Parkinson's disease kaponi e kinde ni mambele kisetiyo gi yeth go bang' aming'a to nyalo bedo gi that Parkinson's disease. Kamano. Thothne gin yedhe kaka maga daktari? Ng'enyne kinyanwang'o ka ng'ato nigi yedhe mathiedho ginene iluongo ni jok mag tuo mar ndulme, koro anti-seizure medication samoro bende nyakelo gima kamano. Nitiere jok ma bende nigi yedhe machamo yedhe mag yedhe, ok awachi ni gin yedhe te, lakini nitie yedhe mag kata samoro yedhe mag pressure nyalo kelo ni tuoche makamano, lakini gin matin, gi contribute matin kuom tuo ni. Koro gin piny sana. Kamano. Wang'e ne jogo ma samoro nitiere kutuke mopogore opogore kaka mag adhong' kaka nipimo nwacha. Wacho ni kaka ji imedo go wi gi gik makamago thuolo ni malo mokalo ni nyalo yudo hinyruok mag obwongo. Ma thoth ne timore ga ka ng'ato osebedo tugo ni kuom thuolo maromo nade, higni 3, higni 4, higni 5 kata mana dweche? Okinya wacho ndalo ma ng'ato osebede tugo ni. Nitie jok mose tugo ni mabende onge gi tuo no, lakini nitie jomoko bende mose tugo ni mabang'e tinwang'o ka giyudo tuo ni. Koro luwre gi gik mwawacho ni risk factors ma ng'ato nigogi. Koro inwang'o ka in gi risk mane wasewacho ka, to in bende jatugo mar adhong', koro risk gi omedore. Koro ka gisemedore to gimi thuolo malach kata thuolo maduong' mar be yudo tuo mar Parkinson's disease. Koro kinya wacho to en ng'ama osetugo ni bang' aming'a, ok inya wacho ni higa achiel, lakini samoro sa ng'ano osetugo ni machieng' moro oseritaya. Okay? Kinya paro jatugo moro maniluongo ni Muhammad Ali. Jatugo ni bang'e nodugo bedo yudo tuo mar Parkinson's disease. Lakini king'iyo chien kuma noae, tinwang'o ni tugo mar adhong' ni ema nomede risk kata ema nomiye risk maduong' mar bang'e ni modogo yudo tuo mar Parkinson's disease. Kamano. Ni wacho kata ni nitiere gik moko mabende ka ng'ato ponono ni ok oyude yo makare, kuom ranyisi vitamin D mabende thoth ni wacho ni wayudo ga e chieng' kata kopogore kod chieng'. Koso ni wacho ni vitamin? Yeah, vitamin D. Vitamin D. Vitamin D kaponi ng'ato ok oyude e diere motin,
koso kata ka ng'ato duong' makoro duong' kama kanye ma vitamin D dwarore mondo mi wachwal mabor bedo kod Parkinson's disease? Vitamin D dwarore kinde ka kinde e ngimawa. Okinya wacho ni odwarore ka wan nyithindo kata ka wan joma dongo nikech en gi tije motiyo e ngimawa duto. Koro lure gi kiwango mokiyude kaponi en mathin kabisa. Lakini en okinya wacho ni ka in jahigni mane ma kokiyude to in gi risk. Enani kinde ka kinde onego bed ni wan kode. Maka kocho ka pile chaka nyathi tin gole oko mondo mi onyango wuon ing'ama ng'ongo kadichiel onyango ok ni sikilorori alora. Vitamin D chieng'no en yath maduong' mapok nodwaro yudi. Maka ponono ni okiyudo yadhni e dose madwarore to Nyasaye mano kelo yadhni tapani bende koro kitim maber ne dendi wuon. Kamano. Ayudo picha mane wadwaro cha daktari, picha mar obwongo nipimonwa kacha ni oken obwongo te ma bende dhi bedo kod nyalo bedo kod hinyruok manga miyo ng'ato bedo kod Parkinson's disease. Adwa ni mondo mi wuoth kodwa e obwongo ni daktari beda thuoli nyalo chung mondo mi nyiswa weche mag ni wacho ni dopamine. Ko chenro ni tange gigo te. Koro e obwongo kae mae obwongo mong'ad gi nus kama. Lakini kae okonyis maber kama wacho ni the basal ganglia. Koro basal ganglia en opandore gi iye. Koro gi e basal ganglia kanyo nitie part moro miluongo ni substantia nigra. Koro substantia nigra no gine ma en gi leche kata neurons miwacho ni golo dopamine ni. Koro kaponi da kanyo dhi moti kata modhi mobedo kok nya golo dopamine no maber tinwang' ka ng'ato chako bedo gi ranyisi magni en gi that Parkinson's disease. Kamano. Ero kamano ahinya. Ka oluwore kod chenro mar penj laktar ma imbede isebede ong'ala manyime mokalo mar kelo puonj mopogore. Wayudo ga ni samoro kaponono ni okimiyo leche tich maber kata kaponono ni leche osechako jony to nitiere gigo ma inyalo mede kata inyalo exercise, nitiere supplements ma ng'ato nyalo chamo, nitiere chiemo ma ijiwo kod weche makamago. Dopamine ni onge kaka inyalo time ma en ka leche gi osejony to gi jonya kamano koso wamake maka kanyo wakawuoyo ka waduogo to kanyo wachako godo. Erokamano. Kikisudi kikidhi mabor en penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wadendo kacha ni Parkinson's disease. Tuo ma bende itudoga kod joma dongo. Kata kamano oringe anyuola onyalo tudre yudo nyaka joma pod tindo. Kidieny mar ariyo ni okadwa no bai Kikisudi. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Onge wach. Donge wan garusa yodni koro wan nyaka wabed gi mor matin. Koro goura goya koko to jite obed gi mor. Kawuono iri warus to koro neno ka in pod in gi ichwang'. Saraba Naga Amrista Anabiro kanyo Sarabjit. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho.
Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre sa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Parkinson's disease. Samori seneno ka dau kata kwaru kata mamani chopo kama dende chal ka gima moko konyal sudo, konyal ting'o gik moko, nitiere gik moko mok dhi nyime e kit ngimane maber. Nyalo bedo ni nitiere kod Parkinson's disease. Mabende madaktari temo leronwa kwa mondo mi wawinje maber. Opimo nitiere gimoro migolo obongo ka miluongo kacha ni dopamine, makodok piny to nyalo mi wabedo kod chandruogne. Kanye kama ne wantiere. To ni wacho ni gini dok piny kotenre kod ti mar lerne kaka ndalo medo sudo. Thothne wacho ga ni kaponono ni del ti kata del jony, nitiere kaka inyalo exercise mondo mi fuoni ni obed motegno. Nitiere kaka inyalo rito kata nyarogno mondo mi omed bedo motegno. To lerni en kotito tete dichiel ma enonge gimi nyalo time, koso nitiere gimi nyalo time mondo mi otem choke matin tin. Erokamano kendo Ruth, ler mar obwongo ni koseti onge kaka inyalo time mondo mi odogo regenerate kata odogo oduogi mochak dogo ti, nikech iwacho ni leche kata nerves, the nerves ok gin gik madongo e yo mayot. Ka giseti to giseti. Alafu koro kendo dopamine ni no ni ka area no kende emonyalo lechego kende magole. Onge kamoro machielo mwanyadog wayude kata mwanyadog wa team ne exercise magol dopamine. Ero kama na enya tuo ni mar Parkinson's ni ongeny marom nade pachoka ayenye gwengwa makalu. Egwengo e piny mangima king'iye to ken tuo ma thoro bedo ng'eny ne ahinya. Inyanwang'o kata e ji kichoko ji miwacho ni ji 100,000 inyanwang'e kind samoro ji 30 to nyaka gimoro ji 50. Koro ok ong'eny ahinya. En ni gima nitie ni samoro ng'ato ni kode to kong'eyo ni gima timani to nyalo bedang'o. Koro mano bende nyalo kelo koso bedo gi kwan maber mar ng'eyo ni to Parkinson's disease ni ong'enyo maromo nade. Wanyiso nang'o daktari? E gwengewa makaluo pod onge research mosetim minyawacho ni e gwenge makaluo inyanwang'o ni e kuom ji 10 kata ji 3 man kode. Lakini wang'iyo ni e piny mangima ji kikawo ji 100,000 out of 100,000 ibro yudo ni samoro ji 30 man kode. Manyiso ni ok en tuo mathoro bedo mang'eny ahinya. Manyiso ni kata doko ni leche gi oti to giti mang dopamine okuogi giti atia kamano to pod ginyalo golo dopamine matin kuom ji mang'eny. Ok ni en gima kochopo kama to koro en gima automatic. Ok ochuno. In fact ok wawach ni kichopo higni 60 kata kikalo higni go to en gima automatic ni bro bedo gi tuoni. Hapana, nitiere kaka ne wasewacho mbele kacha, nitie mana kwan mar ji manigi that risk mar ni ka gichopo higa moro tinyono ka lechegi e obwongo kacha ok gol dopamine. Lakini ok en no bro timre kuom ng'ata mosechopo higni 60 kama. Ma ok en gima onego bed ni miwa wasiwasi, koso pod nyalo miwa wasiwasi.
Onego beno miyo wasiwasi nikech kuom kata ka beno timore kuom ji matin en gima kosechakore to onge kaka inyalo thiedhe modogo changi miduogo chien. En gima bro medo kadhi mbele nyaka chieng' moro ng'ato Nyasaye nokaw. Kamano. Pimna ni ka ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich nyaka bedie ni Parkinson's disease osedonjo kuome ka. Koro nitie ranyisi ma wapogo tieng' diriyo. Nitie ranyisi mowacho ni modok korka movement kata movement disorders, to nitie ranyisi bende maonge gi moken korka movements. Koro ng'enyne gik moko ang'wen ma ng'ato koneno to nyalo chako chich ni en gi tuoni. Ng'enyne wahero ga kete e short form maluongo ni TRAP. So T ka ng'ato neno ka en gi tremors nyiso ni lwedo matetni. Ng'enyne inyalo ka lweti kata tiendi e matetni. To lwedo matetni ni otetni kibet piny mi iyweyo, iluonge ni resting tremor. Koro kaka bet piny ni anyono ka bet piny to kapar gimoro amora lakini lweta osiko tetni kata o ginene o tetni, iluongo samoro ni iwacho ni pin rolling. Koro kineno mano inyego beni penjori tang'o momiyo lweta ni tetni ta anto katete. Ng'enyne ochakre e lwedo konchiel to koendelea to nyalo dhi lwedo machielo kata tiendi. And then mar ariyo inuang'o ni iwacho ni akinesia kata bradykinesia. Inuang'o ka okinyal move lweti kata ki move tinuang'o ka imove e speed ma very slow. Koro speed ni machon manitimo go gik moko cha dok chien. Kata ka ne dwa kawo gimoro tinuang'o ka speed ni cha osedok chien. Lweti dhi mos kabisa. Okay? And then mar adek en rigidity. Inuang'o ka leche ni kata fuonde ni omakore. Fuonde ni gikwamo gimakore ma ok ginyal Ogisud maber. Okay? And then mar ang'wen mabiro bang'e ka tuoni oseendelea iluongo ni postural instability. Kichung' midwaro wuotho tinuang'o ka ionge gi balance machon ma kaka ni chung' to kichung' maber tinuang'o ka i balance ma okidhi okikwang'. Koro inuang'o ka sam ng'enyne ikwang'. Koro mago mokwongo mabiro. Lakini moko kendo mabiro inyanuang'o ni kaka ne facial expression mari ne chal. Inuang'o ka in gi facial expression ma koro ok bi maber. Yani ichala ng'at ma wang'i ojore. Nikech wasewacho ni my movement. Koro kata muscles kata leche mag wang'i odhi mojore. Ka in ng'at moro mane chon nindiko ga to ni inya neno ga ka ing'e handwriting ni. To inya neno ka handwriting ni dok bedo matindo tindo. Iluongo ni micrographia. Koro ki compare kaka sani kaka nindiko to kaka nindiko chon ineno ka indiko matindo tindo. Moko mabiro ineno ni samoro suya mani kaka ni winjo suya machon cha. Suya no lal. Samoro ineno ka kapo ni wuotho tinuang'o ka iwuotho ma piyo lakini steps mani goyo chon madongo dok piny. Koro idhi okang' matindo tindo lakini ma piyo sana. And then samoro iduogi chopo kama koro inuang'o ni ikwamo. Iluongo ni freezing of gait. Iwuotha lakini ichopo kama koro tiendi okinyal ting'o tiendi mondo mi isud kendo. Koro mano bende nitie. And then nitiere symptoms moko bende kata ranyisi moko ma bende wacho ni they are non-movement. Samoro inong'o ka in gi anxiety, in anxious. Samoro inong'o ka in depressed. Ionge gi mor ichunyi. Inene gi midhiero ga chiedh nade. Okinyal nindo maber. Inong'o ka ikoso nindo samoro in ng'at ma kaka wawacho ni chon okinya wacho ni jaduong' oseti samoro ng'ato bedo setiatia lakini no kionge gi sexual desire. Koro mago bende change. Lakini ng'enyne gik ma wakwongo neno kabisa en movement trap mane wawacho cha. Wabo kwayo ni mondo mi waket ne oganda wa picha ni e screen margi mondo mi gine ranyisi mag stage. Aneno kindiko kacha ni end stage Parkinson's disease. Debede ni wantiere kod stage mokwongo kaka nipimo nwacha stage mar ariyo kod end stage. End stage ni koro ang'ati more. Stages nitie mopogore kochakre stage mokwongo mwacho ni stage 1 nyaka stage mogik stage 5.
Koro end stage ka in stage 5 tinwango ka koro wuoth ok nyalre, in ng'ama ine kitanda kati beda e wheelchair ma koro onge gimi nyalo timo. Fuonde ni osejony ma koro ok inyal wuotho kamano. To moro kendo bende inyano ka ranyisi moro ma wacho ni kapok ni koro inwango ka ilwar iwuotha lakini isikigori piny, lakini gimoduodi onge, i lose to balance milwar kamano. Koro magi ranyisi moko mane kaka na wacho cha ntie kidok koni magi bo wacho ni motor symptoms kata movement symptoms. Okay, inwango makoro kaponi osedhi ahinya tinwango ka ng'ato en very slow, owuotho ka mos kabisa. Alafu kaka iwuotho ga piyo piyo kijako lweti, inwango ka seche go koro iwuotho ka lweti ni e bathi, and then samoro bende ikulori, iluongo ni stooping posture. Okay, kaka ni kiwuoyo ka sauti ni ne wuoyo maber ma ng'ato winjo dundi maber, dundi ni dhi kalal mos voice ni bedo soft, eventually chopo kama koro kata wuoyo kinya wuoyo, ilalo wuoyo no kabisa. Alafu kar wuoyo no bende samoro muonyo gik moko bedo matek, so in gi swallowing difficulty makoro samoro kata kamui chiemo to kinya muonyo chiemo no. And then kaka no wacho ni chopo kama koro kata wuoth tek makigo kang matin tigori piny. Muonyo gik moko wasewacho kanyero. And then magi wacho ni non symptoms. Koro gik moko wacho ni samoro ineno gik moko maonge in ka, lakini samoro ineno iwacho ni ng'ato loso kodi, kati wacho ni ineno picha ng'ato, lakini ng'ama ni bathi tok nyal neno gigo. Koro ibro wacho ni hallucinations ama delusions. In gi shida mar the olo pi. Okay, alafu samoro inindo mang'eny godiochieng', gotieno ionge nindo, ok bi maber. Gimoro mabiro bende chon en constipation, moko mar ich. Inyanongo ni ich makorore, koro inena gi ich makorore. Alafu kendo koro wil gi gik mang'eny mane gik mane otimore chon kata gik motimore sani, wiyi chako wil go gin dementia. Okay, koro magi samoro biro ga mbele mondo kapok symptoms mag motor symptoms go biro. Lakini ng'enyne nikech magi eki obedo ntie gik machielo kendo manyalo kelo gigi, ng'enyne ng'ato ok nigi paro mar ni anya bedo gi tuo mar Parkinson's. Nyaka chieng' moro koro chako neno dende se chako kwamo neno the motor symptoms, kore konya neno ni nyalo bedo ni en gi tuo bilani. Ilero no maber mokalo kendo amor kaka iwuotho kodwa. En matiri kamoro miwacho kanyo mawinjo ni ranyisi gi thoro chalo kod ranyisi mag tuoche mamoko. Omiyo inyalo neno ranyisi gi tinyalo paro ni samoro en Parkinson's disease to samoro ok en Parkinson's disease. Waka uyo ka wadugo tibo miro nwa tuoche modwa chalo kod mar ranyisi gi odwa chalo kod magi kaito wadhi nyime kod chenro makawuono. Okay. Kikidi mabor kikisudi penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu. Parkinson's disease jaduong' sigore piny, samoro no kaka weche mag sudo bedo matek, muonyo chiemo bedo matek kod gik makamago. Kidenyo mar adek okadwa no bai kata matin. Dial star 811 star 275 hash to get this song. Kawuono riwa rus, to koro neno ka in pod in gi ich wang'. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to
kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mane Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Atimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General. Obila omako achich ma itudo gi nek mar ji ma ringregi oyudi e taka makwari kae kindeno kwan ringre ma osegole e takano ochopo 11. Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi ati kujaribu kununua fujo tutawakomesha. Jatend piny Kenya William Ruto koro oseo riwruog Ford Foundation ni ema seo ng'anyo marawere osebedo ka bago e pacho ka. Yuak kendo giwuok oko mar yudo ne family mar Denzel haki margi. And one tell the government that we will not take it lightly. Rawere makarachwonyo timo rapar ne Denzel ma en achiel kuom rawere manyocha ng'anyo nyaka e od bura to gikone okwany ka otho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha Parkinson's disease. Ranyisi ma kineno tinyalo chichni nyaka bedie ni tuoni osedonjo. Thothne ong'eny kuom johigni 60 kadhi malo to ok mano kende. Pono no ringe anyuola to inyalo yude mayot mokalo higni 20 ka sudo inyalo yudo tuoni. En tuo ma bende biro kotende kod T mar kidieny moro e obwongo ka ma bende daktari nopimonwa kacha ni koluwore kod dopamine ma bende igole obwongo ka ma kapono no onge to gigi te dhi timore e dendi ka ich masik korore yuda ka samoro bende wiwil gi gik moko ni dokteri maber wacho ni magin mana ranyisi mokwongo kochopo e kidieny machielo to koro wuoth bedo matek gorok piny bedo mayot fuoni chako jony kata chako muko kod weche makamago opimono bende ni nitiere kaka ranyisi gi odwa chalo kod ranyisi mag tuoche mamoko kanye mana emantiere tuoche mage modwa chalo matiere kod ranyisi modwa chalo kod mage to ere kaka inyalo pogi ni ma to en Parkinson's disease to ma to en Parkinson's disease kanye kuma ne wantiere. Erokamano. Koro kawadoke ranyisi ma wacho ni gin non-motor symptoms. Inyalo kaka koro kain gi ranyisi mar wich ma wil. Nitie tuo ma ena kien iluonge ni dementia. Yes. Koro sechigo ing'eno kinya wacho ni in gi Parkinson's disease koso kin gi Parkinson's disease. Inya wacha ni atinde wiya wil gi gik moko samoro inya wacho ni higni na osemedore mang'eny koro samoro en wich wil ma kawaida gi sechego onge kaka inyalo pogo ni en Parkinson's koso ken Parkinson's samoro in gi ich makorore ibro bedo kidhi hospital lakini kotim tests te samoro nya beda ni in gi shida mar ich tu ma yore magredo chiemo digestion nya beda ni en shida no lakini inya dhi samoro bende kosetim ni tests duto tinyisi ni onge shida mora mantie ng'enyne gik matimore inyalo ng'oni in gi psychological or gi chalo kaka psychiatric issues gimoko kaka hallucinations delusions okay samoro ng'ato wacho ni dibed ni nitiere tuo moro mar psychological issue madhi mbele mag paro samoro kino ka jaduong' wawacho ni igni ma 60 kadhi mbele ka gin jok ma chuo sawa wacho ni gin gi weche mag issues mag olopi sechego minyalo ng'oni jok ma chuo bende ni gi separate issues kaka mag prostate mag olopi koro samoro ng'ato nya wacho ni samoro ma en issue mar prostate tithiedhe tuono tamoro dhi mbele koro gin tuoche mang'eny ma wabro inyaluwe kalure gi symptom ma ng'ato nigo kamano koro ng'ato bong'e nade obo fwenyo nade kata tests mage mitimo wawacho kata ni diagnosis mondo koro wach ni maiten Parkinson's disease kwa kawaida wawacho ni Parkinson's diagnosis en clinical manyiso ni mondo ng'enyne gimwatimo en ni signs ma wanenogo kata symptoms ma wanenogo koro kosechopo kama koro motor symptoms gi obiro ma ng'ato nyalo neno gik ma wacho ni tremors, resting tremor, bradykinesia ma en okonyal move maber en gi rigidity funde ne omakore en gi postural instability hike osedhi mang'eny ng'enyne
ok wawach ni en joma chuo kende but ng'enyne othoro mako joma chuo, koro joma chuo nigi risk mang'eny. Mane sama koro ng'ato nyalo wacho ni ng'ane nyaka bed ni gin gi Parkinson's disease kaluwore keto gi gik moko mosebedo ka owacho nosebedo go e ndalo mokalo. Lakini test minya wacho ni nyadhi e lab mipim miwach ni ma Parkinson's gisani ng'enyne tibonong'o ka tests go onge, nikech kata kigo picha mar wich miluongo ni CT scan kata MRI obro dugo ni aduga ni onge gima rach e wiyi. Koro ng'enyne wacho ni gin symptoms signs and symptoms mwaneno kuom ng'ato. Kani wachako chenro ni pimonwa ni en lere obwongo, kaito ni pimonwa kata bende ni seche ma kaka lero seti kata kaka ng'ato medo ti to ntiere gik moko mok nyal time. Koro watemo wacho ni thieth onge ka koso thieth mabro koso koro wadi thiedho symptoms. Thiedho symptoms. Thieth ma thiedho miwacho ni kiwa en gima golo tuo no kabisa matieko. Mano to gisani to onge. Koro gima wawacho ni wathiedho symptoms. Koro kochopo korka thieth to wawacho ni nitie supportive treatment and then symptomatic treatment. Koro supportive treatment ni en ni sama ng'ani osechako neno ka en gi gigi imiye rehabilitation. Kaka nwawacho ni fuonde ne makore kanye makoro idware jo rehabilitation team, physiotherapist, occupational therapist, speech therapist. Ne wanong'o ka ng'ani fuonde ne makore, okonyal wuoyo kata speech dhi malal, muonyo gik moko bende bet matek. Okay? Ng'ani ing'manyo ng'ama nya konye gi chiemo e yo maber. Koro inya manyo ng'at manya loso ne diet maber. En ng'at ma wiye wil kata en ng'at ma wawacho ni executive functions mage oselal. En ng'at ma kata samoro ko onyalo losore kama entie lakini okong'eyo nolosore kanyo. Koro imanyo ing'iyo ng'ama nyalo konye mondo mi kiko olosre maber obed maler. Okay? And then physical activity. Kapok symptoms gi odhi mang'eny ahinya kata kapok tuo ni omedre mang'eny ahinya makoro keto ng'ani piny, you encourage them to be very physically active or team exercise mondo mi kik fuonde ne gi jony piyo makoro chopo kama ne obedo confined to a wheelchair kata e kitanda. Nikech eventually obro kao time lakini progression it's something that will be progressing. And then kakoro chopo kama koro symptoms omedore makoro ng'ani okonya timo gimoro nikech symptoms ng'eny, to nitie yath michiwo ma konyo mondo mi oduok symptoms gi chien. Ma samoro yadhni sama ng'ani omuonyo to bende kowuotho to okinya ka ng'ato nyisi ni ng'ani nigi tuo ma kama tibro wacho na pana nyaka ka koro teko yadhno oserumo to kinya nono ni ng'ani kare en gi shida mradieri. Ne en lere obwongo, ne en lere obwongo, kaito wayudo kacha ni en lere moseti. Yadhni timo momiyo koro seche ma ng'ato muonyo yadhni to nyalo timo gik mano onego bed notimo ka onyalo wuotho mok dinge ni tere kod Parkinson's disease. Kata ka pono ni lwete ni boneno ko otima gige ni kata ka pono ni en wuoyo tibo yudo ko wuoyo maber. Pimna daktari ni yadhni timo. Koro yadhni paro kane wacho ni leche mag obwongo ka ok ne nyal golo gima nwaluongo ni dopamine. Koro yadhni en ochalo kaka koro dopamine. Okay. Maka odhi tiyo tich mane dopamine chonego bed ni tiyo. Makoro omiyo communication or connections between in the brain channels duga kaka nonego bed ni entie. Lakini yath ka yath kimuonyo to nitie sama otiye maber gi sama koro teko ne oserumo. Koro sama teko ne ng'eny cha iluongo ni ng'ani nie face miluongo ni on face. Koro ibro nang'o ka wuotho maber, wuoyo maber, lakini ka teko ne orumo to duogo kendo doke off face. Koro nang'o ka symptoms ne ka oduogo. Samoro en gi tremor, samoro rigidity ne ka oduogo. Ma en on stage, off stage, jeneni chala
switch on off yath keti on yes kaya thorumo to keti off kaya thorumo kateko mar yath rumo to keti tineno ka kendo symptoms ni kacha kod duogo pono ngato ntiere kod tuo ni Parkinson's disease ere kaka ngato nyalo dak kode e yo makare kotendre kod ranyisi mwantiere godo ka kalure gi kaka nwasewacho mbele ni kapo ni sedhi ira specialist mo confirm ma specialist en neurologist kata medical doctor mo wacho ni en Parkinson's disease kapo ni poko advance maber kapo ni poko advance mang'eny modhi ahinya temo miyo no wacho ni ichako gi this supportive treatment mondo mi ilos dendi obed gi teko maber mondo mi kata igengo mok mar del cha alafu kendo iketo muscles ni mondo bed motegno maber bed active and then exercise no kitimo maber koro one thing is exercise early in early stages mara riyo kaka noso wacho ni diet koro noso wacho ni kaka koro ichamo chiemo ma rich in vitamin D inongo nutritionist mondo mi upanga ni chiemo maber imanyo ng'ama nyalo konyi mondo ipang gigi maber mondo mi kik bed ni wiyo wil koka mano to wiyo wil ni samoro nego bed ni losori kama koro ing'eni magi dhi nwang'o dhi medi bedo ng'at moro ma organized kendo in ng'at maler then limit early complications ma in-go to kobedo ni tuo ni odhi momedore mo advanced to the late stages it's still the supportive management and supportive treatment yath bende kochopo kama koro symptoms gi ng'eny ma okinyal nyaka muony yath to yath ni koro bobeda kimuonye ma ibedo faithful to it ilongo ni you be compliant mondo muony yath ni mondo konyi lakini en tuo ma kawasewacho ni in kode tibro dak kode nyaka chieng' moro Nyasaye. Wow, okay. Wach mogik mwenye godo daktari? Wach mogik manya wacho ne oganda wani wabed on the lookout kata wang'i ni to jodongo ma wan go samoro jaduong' koni tinda winjo ka jon kata jaduong' koni alongo ka balance na lal kata nongo ka jaduong' gore piny kata nongo ka jaduong' tinde wuotho ne odok piny matin koro ko wuoth mapiyo kaka chon ko kamano to jaduong' ko bet piny ti wacho ni jaduong' tetni chon na wacho ntiga longo nango ajoko something wacho ni jodongo tetni lakini oken kawaida mondo mi obedo ni jaduong' tetni wapenjore ni to ang'o momiyo otetni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye clinic wan go Nairobi ka Ngalong Gong Road opposite Coptic Hospital ndara mantie kanyiluongo ni Mushai Drive kaponi ng'ama dwa go simo tinyago sime namba mar 0720 457 804 erokamano ahinya amor mar bedo kodi ageno ni obobedo kodi kendo odiochieng' machielo e penj laktar nikech ka wacho ni ngima en mwandu erokamano ahinya erokamano iwinjo wechego ageno ni winjo ka producer na yeni ka iwinjo gite ober mokalo okena ni jaduong' tetni ni ber ne otuo ponono ni tiere kod chandruok makamacho kode ka laktar mondo mi oyud kaka ikonye mondo mi symptoms kata ranyisi gi odog chien emomiyo amor gi cheno ni wapuonjore gik mang'eny mokalo ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano ne producer na Papecho Okoth nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno.